Kawuok e weche mag wuoth e nam Lolwe en ni jalup jagoro maduong' mar ODM Catherine Omanyo lero ni kuom thuolo mokwongo budget mosom gi jatend migawo mano John Mbadi en budget ma jopiny. Omanyo wacho ni omenda moket tenge ne joduong' mag gweng' gina biro loko ngimagi kendo miyogi thuolo mar tiyo makare en makare. Kotenore gi siasa mar higa mabiro, Omanyo golo duonde kowacho ni duond bura mar ODM biro ngirore motegno kokwedo jogo manigi paro mapogo duond burano tok tho mar Raila ni ok bi nyalo. Bajeti ile ilisomwa jana. Inakumbuka wewe mama mboga, wewe mwana bodaboda, wewe mwana village elder, wewe mwenye ungekuwa na wasiwasi ukipata labda kansa ama ugonjwa ya kidney figo, uanze kufikiria uwe mwisho wako wa maisha umefika. Lakini pale katika ile bajeti nataka kusema CS Mbadi, you have made us proud. The chair of budget committee Atandi, you have made us proud. Hawa village elders wamekuwa wamesimama hapa, wataanza kupata kikaza mgongo, wataanza kupata mshahara, wataanza kupata kitu at the end of the month. Riwruog jofwambo Welfare Association ne obago thieth maonge chudo ne jopiny koda geto mar ji 7,000 e paw tuke ma Jaramogi Odinga Sports Complex Kisumu kaka yor siro kendo duoko lwedo ne oganda moko e gwenge mag nam Lolwe. Millicent Adhiambo miwaler. E lap ma Jaramogi Odinga Sports Complex, oganda no yoro